od bura inyalo miyo ler, inyalo keto ler ni to chenro no dhi nade chakre nyoro nyaka kawuono ni. Walter, kinyalo winja, inyalo keto ler ni chenro dhi nyime nade e od bura kanyo. Milton Ochieng en kinde mang'eny oganda mathoth e pacho kaendi yudo migago nikech chal ka gima koro ngaji chuo gi mokalo. Pod wago mana tach e parliament kaendi mana mar igo bilo wach kod moko kuom jo od bura machopo ka kuom thuolo mokwongo, moko bende biro e tielo mar ariyo kaachiel kod tielo mar adek. Are nyaka ne piny ru nyaka sama koro waloso gi kodi niendi en ni oganda osebedo ka biro ka ahinya ma nyocho yudo thuolo mar bedo kaka jo od bura, gibed woman rep, gibed jokombe mago mochung' ne tend mine counties mopogore opogore bosebedo ka molo kaendi. E gie seche giendi wabilo wach kod jotelo mochopo kaendi ni to gin kod dwaro mar chwalo telo ne jok moyiero negi. Ang'o ma gikete maino margi kuom thuolo mokwongo? Gin kit telo mane mag gombo neno ka parliament mar 13 nyalo bedo godo. Kuonde manyocho yiere judito machalo ka governors mosebedo ka dongruok nitiere chien matelo bendo osebedo ka nitiere dongruok osebedo kadhi nyime yono makare kaachiel kod yono mok ni kare. Bed king'eyo ni jo od bure machuogo chike mopogore opogore mabiro neno ka telo chwalo yono makare. Mokwongo abilo wach kod ja od bura makasipul Ong'ondo Were mabende osebedo kaendi nyaka ne piny ru ka ikawo nonro mare mochopo e od bura ka tielo mar ariyo. Mheshimiwa machiegni kuom loso kod Ramogi TV winjori na dige seche. Thank you. Amor kabisa kendo akawo thuolo ni kagone jo mumbo erokamano Kasipul constituency kuom winjo maitiko mara tano tena e duoga bunge ka. Mheshimiwa, ng'wech nyocho bedo mayie tek tweta ng'eni ni piem gi achiel kuom jafwambo marwa mabende nyaka chop seche giluongo na Jombuta ka Jojo Otieno. Ong'ang'o kori nyowo e ng'wejni kata bed ni koro iduogo, wach mane ma intiere go ne jo Kasipul? Machaka ka jo Mbuta girgo nyocha lightweight nikech ka yudo ombulu 41,000 to namba ariyo ni 3,000 ka jo ni 1,000 gi wiye. Koro an gima kwayo ni wadwari jo Kasipul wati together mondo jo oyud services mowinjore kendo weche mag siasa waweyo sani koro wan e dongruok. Erokamano nikech ituomo kar dongruok kanyo endi Mheshimiwa. Homa Bay County en achiel kuom counties makoro wang' rango. Tend miyo county mar governor nyoro nyochamo muma kendo en achiel kuom jok manyogolo twak manyego ne gi wich. Ka othuolo ka chiwo pongezi ne Mikae Gladys Wanga kuom bedo governor ma mama mokwongo kendo e area mar Western Kenya. Homa Bay sani ni ICU in terms of development. Biro chono Gladys noduoge HDU, oduoge normal ward kato keti odhi pacho. Mane expectation marwa. To kani winjo kaka na twak no donje chunjo piny. Gimwadwaro nikech awiti notemo mare kendo wuok. Wadwa ni the entire executive gi joma nyocha corrupt te. Gladys oluok no finance, oluok no procurement, oluok no public service board. Kendo wadwa ni jogo ogwe tao mara moja. Ni winjo kana wuoyo ni ka ogigwe tao na miyo gi wika chiel. Tabiro wuoyo gi jopiny mondo wadwa gol gi office ka jogo njao ji. Kibire wage bill per month iyudo ka salaries kende $1,400,000 gi wiye. $1,100,000 dhi assembly. Kato mar dongruok odong mapuot. Jogi miyo ji tenders. Ka gisechiwo tenders ka in spouse relatives ichuli. Koro yudo ka gowi ma contractors dwaro en 1.7 billion. Kibire employment e county kanyo e family achiel ji 20 to nyithindo gombo tich. Emomiyo wadwa ni payroll obed cleaned. Kendo adwa wacho go authority kane government o challenge anyoro ni wan wadhi Nairobi. Ana voter Homa Bay. I'm a major stakeholder. Kaka nyocha wuotho ne Wanga ka campaign en nyocha nindo. Omiyo magira a major stakeholder. Wadwa miyo Wanga from Kasipul good political will. Kendo gimwa wacho ne jotelo madonjo. Onges gimoni sado governor. Ka ng'ato en governor constitution nitie osom tije. Ka ng'ato deputy governor osom tije. Ka ng'ato MCA osom tije. Ka ng'ato MP osom tije. But Homa Bay to an go. Mheshimiwa, iwacho ni in achiel kuom jok makoro keto Homa Bay nyong'ong. To bende une moloso chike mabiro miyo dongruok opogore opogore chwal ne jodak.
tahinya koro kakore rango kit kaka dongruok dhi. Homa Bay County en achiel kuom counties ma bende nyaka chop seche gendi duol makedo ne mibadhi kaachiel kod rango gi weche miluongo ni integrity oketo moko kuom apisas mocha tie county no endo kogogi gono gi weche mag mibadhi kaka jo od bura mawuok e Homa Bay County gin lai magi muda dhi tiyo godo mondo mibadhi maket kot magi gendi din nege. Sani koro wadhi mako gi kiseria Nairobi ka ngwa to kwa duogo piny kanyo to wadwa kare kodgi ka bim gi guok kendo wadwa ni tim audit, life audit kwa ai messenger nyaka CC. Nitie moko ma nyocha golo pesa mang'eny madhi kata milion 10 nyocha tero ne ja chung kenda mar campaign. Sani oginya bedi office. Nitie ji moko ma directors moko ma nyocha yanyo the current governor. Sani koro wakone gi yagi dhi mabor nikech corruption no ema wadwa kayo kendo wadwa chiko ga gok. To kata mna malo ka mor sana nikech wajumbe ma Homa Bay watiyo kanyakla kendo wiwa donjo kanyachiel. Ka gimora mora biro mwako system okalo changwa gi ngwa tawiti maybe gorata manyalo survive nikech ogin signatory. Mheshimiwa okidhi podan mana kodi kendi kenda go kodi mbaka neno ka kawan koda mheshimiwa mawuok e gwenge mag Seme bende nitie batha kaendi adwa na penje ni to mheshimiwa iwinjori nade jo Seme ochako yieri tielo mana mar adek. Well, adwoko ni josemero kamano ni giseyiera kendo mar adek. Aparo ni mano en kech tich mocha watiyo gi josem maber. Koyieri kata kitiyo kendi itiyo gi jopiny. Miyo aparo ni tich mocha watiyo kodgi nowuok nigi maber omiyo ne wadok e yiero. An adwoko nigi mana ero kamano kendo anyalo konegi pod an gi chuny manyocha tiyogo no e chuny ma pod wabiro tiyogo. Gigo manyocha wachogi ni wadwa dhi timo ka koro wasetieko wach mochakore kawuono mar rwako ji manyien e bunge ema kawuono inyiso ji kaka bunge chalo ibi koro rwakgi maber ai koro wachaka tich. Gigo mane waweyo kore itieko. Gigo manyien mane wawacho ni bitim bende wabiro chako timo. James Nyikal ma en daktari oganda seche moko korgi nigi midhusi mopogore moko kum telo ma koro idwaro ni mondo ichwal ne jodak maseme en loso lwasi mar thieth kaachiel kod yudo chenro mar dongo joma tindo to koda weche mag pur kuom ndalo 100 magi apisi e tielo mar adek ere singo ma in go. Well, adwa chako gi wach mar rwako neno kaka wanyalo tiyo gi joma tindo. Wach mar joma tindo maonge tich en gima duong'. Ok Seme kende en kuonde duto. Mokwongo king'iyo kijende wa mang'eny kowuok to gidwa donjo wach mar boda bende koro ji ng'eny ma tich ok bitire. Gima duong' mana neno ni wadwa chako timo en odwa bet kod gi piny mondo wane ni jogo manie boda ere riwruok moro achiel ma dikech gi kaachiel kaka cooperative kaka koro sirkal chano ni mondo wane yore ma koro diyune gi go pesa ma kata ka jomoko die boda to gichako kaka ginyalo tiyo tije manyien mopogore gi boda ka wanyalo bet gi pesa mo katigo boda tidok e duka moro kata ka in ja boda matin mi jao de jauditi mo duka moro inyalo donje kata tich mag pur kiyudo pesa medhigo kata ohelni mamoko mondo wagol jini ok boda kende madibedie. Seme be nyocha wasechake moloyo wach mar tiegruok bang' ka ji oseae e skul moloyo joma e form 4. Wan gi Technical Training Institute wadwaro ni joma tindo mondo donje mondo giwuog gi gigo ma ginyalo timo lony ma giwuok go kata kaka mar rwako stimbe udi kata kaka mar gero udi kata kaka mag gik machalo plumbing me udi gigo machalo kamago ma ginyalo yudo go tije gi giwegi kata koko ndikgi kata neno tich mag CDF waparo ni pod biro bete kaka kijende donje onge nikech gigo midwaro gi onge go jomowuok e training go nyalo bet go mondo tim gigo e Seme gima duong' kendo mantiere en wach mar lupo sani chendo nikech rech tin koro jogo makijende madhi e nam gin gi ywarruok gi jotelo mag nam kaka jo Coast Guard kendo lweny nie kindgi kech giluwa ma ok beyo ma jogo ok dwar to gin be gitimo kamano nikech rech onge ang'o e nam koro mage madong' gikelgo konyruok margi. Wadwa ni mano be wadonje nitie gik manyien ma sirkal mamalo ka tudre gi mar county
dwa ng'iyo mondo be dwa loke kiluwa wadonje kaka gik machalo kaka pidho rech mag kejgi. Mago gik mwadwa chakogo mondo watim. Hapa nitie gik mang'eny ma kaka nyicha wawacho wabiro timo. Ikona kane mondo mi abed kod gimiluongo ni gweth owinjo be ni kika ket jaduong' man kod lwar e chieng' agoni erokamano kuom loso kod Ramogi TV. Erokamano. Aloso kod jaod bura Mamadhari mabende nyaka chop seche gi ndio no lwete Anthony wagogo do mbaka kata tung koni bende podan kod jaod bura ma iluongo ni Ong'ondo Were mabende wabilo godo wach kanya kod Mogajwang wabilo mana wach ni to gini singo mage magintiere godo. Mheshimiwa Anthony okil Kamaloka Madhare en kar chung od bura mantie go oganda mabet ka seche moko lach wan gi oganda mawuok e dho Abagusi obedo nagi kaachiel kod oganda mabende wuok e duond dhoudi mopogore opogore nye yudo mbulu moko mabet ka seche moko lach ng'ama nyo luwi bende nyo dhach ere kaka idwa chwalo dongruok moko bedo kod akwede mag dhoudi. Mokwongo ego erokamano ahinya ne Jomadhare kuom yiera mar ariyo mondo abed mojumbe margi. Madhare constituency chal sura mar Kenya. Kacha Jaluo nitie to Jaluo oriwore gi Moluya bende manitiere makuchgi bende duong' mana maber chuth. Nitiere Jakikuyu mabende makuche ni mbele kabisa atamalo madhi 36%. Nitiere jodhod moko kaka Jokisi, nitiere Orieche, nitiere Meru, nitiere Kalenjin gi joudi gote. Kanose yiera gima nang'isogi ni kaburo bedo mbunge, abro bedo mbunge mar Madhare constituency. Erokamano iwacho gani agwata momak kod wende ene modembore lwedo make maka kanyo endo pod wadhi mbele gi twak. Mheshimiwa Ong'ondo Were dongruok ma Homa Bay County koro giduoki od bura kaendi. Bende igeno twak moro manyalo miyo gin bende gibed kod dongruok. To gin dongruok mage midwaro ni mondo kuongo ketie nyong'ong to mokwongo ahinya to alwora mar dho wadh nam Lolwe ma en okelo kanyakla county nogo ma Homa Bay. Ung'ene Kasipol emiyo mar Homa Bay kendo en strategically placed. Lekna maduong' ni somo waketo mbele kabisa kendo basari kaka nwatiyo ge last term ne ber kabisa kendo amor kabisa ni nyithindo somo maber kabisa. Pesa mag barabara manyocha ne akor ka kera yore olos maber kabisa. Elaini mar arita mar kwe nitie maber kabisa kendo through CDF wagero offices mag administration mwatieko te. Koro sani bang' yiero siasa oserumo an kaka koro mjumbe makaspol watiyo ne ji te kendo wadwaro ni ji oungwa mkono te mondo tije mane pok watieko watieki lakini amor kabisa. Okabiwe mondo dhi iwacho gane pile pile iwacho ni kigido gimoro to nitiere gimoro manyaka be ni seche moko ing'e to mowachi owinjo be ni chike iti moko wachi wan mane county nogo ma Homa Bay kaendi kama dongruok nyaka chop seche giendi igeno ahinya to mondo mi ochopne alwora mare. Gavana mowuok nong'ere kaka jal matomo miel gin dongruok mage mineno kowegi e kore ma mondo Gladys nyalo chako godo. Actually, gimomako dhoga dongruok mana aneno kowe ka ne wan e stadium nyoro. Gimadwa kwongo kwedo ni nawinjo ni budget manyoro ne en $22 million. Na buok sana. Nekech ayudo lo, ayudo mabetni. Mano gimadwa ni Gladys wango chago. Mar ariyo, osiptande waricho kendo onge yedhe. Kendo adwa wacho ni governor manyocha oano gi joge otimo zero work. Mikae Gladys wanga. Wadwa ni within 100 days ketnwa yadhi osiptal. Timnwa renovation. Ket osiptal sobed maler. Kati chaki ger moko. Mano kitimo to Homa Bay dhi wuok e ICU obede another ward ochako wuok kanyo odhi e general ward kendo we hope ni within 2 years will be discharged kamano. Kasipul pod ni kod geno alengora lenga Madhare kendi mheshimiwa kit twak madhi bedo e bunge masani endi mara par kod adek ni endi ingeni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ni kod kwan sanja to kod kweth mar Kenya Kwanza nitiere jo od bura ma ikgi ni piny mantie mane diere kaachiel kod mine mabende oyudo thuolo mar telo igeno kit twak mane od bura kato gini chike mage muje be ni nyal kong kete nyong'ong manyalo dongo demokrasia to kata mana dongo ganda ahinya kakore rango iluongo ni siasa mamalo. Mokwongo nitiere chike nyadiriyo, nitie chike mang'iyo dongruok
ma kama ne Keruru Kenyatta noweyo kech ng'iyo wan kaka ne wagine no wawacho ni gimoro ni administrative continuity. Projects ma Uhuru Kenyatta noweyo kapok otimo gin gik ma waparo ni onego wakel chike mondo waketi. To king'iyo twak mane nitiere e yiero, nen twak ma ji ne yombore ni to ere kaka uchumi mar Kenya gi bei mar gik moko kako dhi malo mag mogo, mag mafuta gi gik mamoko, wach tich kuom vijende, to gi kaka wanyalo make sure ni Kenya gi social welfare mar ji kaka health gi gik mamoko odhi oting'ore malo. Ananeno ni gik madhi ng'iyo social welfare mar dhano, gik mamiyo social welfare mar dhano machal kaka bei mag gik moko, bei mag chiemo, gik mag healthcare kaka baba nowacho ni baba care, mago gik mane nitiere manifesto mage monego wakaw to wakuong wamiu pao mbele. To kibiro yor ka governance, nitiere governance miwacho ni ka nitiere siasa maber, then ngima bende bedo maber. Wanya bedo nwa lao uchumi gi ngima maber to siasa rach. Siasa no nitie kama ne wachako mano waweyo BBI, nitie chike mabeyo beyo manyaka wakuong wadhi wayie kigi mondo wang'eni mage mwanyalo kele bunge, to ni mage manyalo rito ni mar mondo mi watimre nade wadhi watim mbele. Then nitiere gik madhi gi corruption. Corruption miyo pesa onge kuonde ma pesa onego bedi. Iwinjo ko ng'ondo were wuoyo yuago mabeye wach yedhe mango hospital, iyudo ni barabara gi infrastructure gik moko dhi marach. Corruption mane platform mar Raila Amolo Odinga gi Azimio nyaka wadhi wang'i chikego mondo wang'i ni wanyalo timo ginade. Aneno ni mage gik manyaka wamiki pao mbele. Erokamano iwacho ni tin mar apuoyo ema miyo go rude, to bende ok ng'i sindan kaka chuo kaki. Koro walunge mana gi kaendi to wach kitiyo gi dekada seconds per day kama endi. Arita ngohore gwenge mag Mathare kendo girito ni kipone donjo to ine ng'at makoro nyalo rango ratichgi tiene gi thuolo ni matin mondo migi singo moro yor arita. Erokamano ahinya jo Mathare constituency nyikwa Ramogi manitiere Mathare, okwonga gonu erokamano ahinya. Arita kwe mar Mathare en gimoro ma en gima wang'iyo kabisa. Ana wuon kaka CDF oyienwa ni mar mondo mi watigi pesa CDF. Wasegero administration block maka DC, sani agero administration block maka police. Wang'iyo kaka ginyalo bedo gi mazingira maber mar tich mondo mi ka gin bende wawacho ni nyaka giket arita kwe gi ratiro mag ji, gin bende kuonde mag gidake gi gik ma gin godo including facilities mag tich nitiere malong'o. Erokamano mheshimiwa, aneno ka pod iluorie yie kaendi. Ong'ondo were kum seconds abich wach ma intiere godo. Mokwongo kok seconds abich male od bura ka wadwaro dhi riwo chike madil gi corruption, kendo kama owinjo wang'i en public debt owinjo wang'i, to kendo kwa duoge county government wadwa ni mondo ng'iane kaka inyalo med pesa mondo komo dhie masinane, kendo wa fast track mondo CDF mondo pesa ma devolution odhi nyake wards. Mogik ago erokamano kabisa ne joka Sipol, kendo waikore mar tiyonu an indebted to Kasipolians. Koro wadhi tiyonu kendo amor sana, kendo agonu erokamano kuom ombulu 85%, which is the highest. Erokamano. Milton Ochieng, wagomba kanyo kod jo od bura moseny molo ka mondo miyo bende kaw nonro margi migi tiegruok. Nitie mano biro chon, nitiere mono lwetgi, nitiere moko wabiro kun thuolo mokwongo. Wagero ni kapok waa kaendi to wabiro bilo wach kod moko kuom iluongo ni women rep mawuok alwora mar dhowadh nam Lolwe mokelo kanyakla, Joyce Osogo kachiel kod Fatuma Mohamed ma kaka naselieko ni. To bed king'eyo ni pile pile kata okuodo opono kuom dhiang' osemopien to pod nyako donga kanyaka thuolo mogik. Wach maolo endi pod abiro go touch kaendi mar singo nono ni weche mogik ma ang' ne jo od bura gi endi lonegi kotelne koda jalno kata karan mar kojolo mosebedo kadhiyo nyime kod tayo chenro ni endi. Aduoke studio kachiel mondo Milton odhi nyime kod mi weche manyien. Milton, ponono in kod weche uda wuor. Walter Jabaga, aonge wach gi e kinde ni, nitie jaod bura miluongo ni Toto, kinene timos nago. Wadhi nyime nyakwa Ramogi.